waluonge ni government subsidy. En capitation. Koro capitation ni wawacho ni pesa no betin ga 22,000 michiwo pa higa ni otin onego bedni mede. Nwasego kokasa union ni mondo mede. To government subsidy ni janyuol pod golo pesa. Emomiyo wene jonyuol moko nyal golo pesa ni fees. Moko ikonyo gi basari mek CDF, mek county government gi association moko gi Jomo Kenyatta Foundation. To last week but one na neno ka principal oro nyithindo ot nikech dero otuo mek skunde. Ok ginyala afford to nyithindo go kanyo to pesa onge miran go schools. Koro ng'eny nyithindo nyose or ot mondo dhi om pesa nikech sirikal no deko gi government subsidy. To government subsidy ni en korka tuition kai. En subsidize korka tuition, secondary tuition gi primary tuition. To subsidize gik moko miluongo ni workers be ichulo gi sirikal. To workers kayo tingo jok metedo, jobeto, jorit kwe gi jok matiyo duto e school to kondi gi TSC magi luongo ni support staff kata subordinate staff. To karka pesa no be ema otingo nyaka pesa michulo godo jo BOM ma iluongo ni Board of Management Teachers. Wang'eyo ni nitie shortage mar jopuonj e Kenya mangima e both primary gi secondary. Koro nitie jopuonj mindiko miluongo ni Board of Management. Jopuonj gi konyo nikech gi alleviate gimiluongo ni shortage. Lessons moko kata subjects moko maonge jopuonj moromo gikonyo. Mar ariyo giyudo experience ma kochopo seche mindiko jopuonj to giseyudo experience moromo. Mar adek konyo sirikal alleviate that shortage. Koro jopuonj gi onego bedni chulo gi pes miluongo ni government subsidy. Government subsidy seche molewo iyudo ka jopuonj gi pok ochul. I know of cases ma jopuonj pok ochul for 3 months 4 months. Ka jopuonj ni pok ochul, moral mare mar dhi e class cannot be there. Koro iyudo kata ka ot pok ochulo, onge transport modhi go school, onge kako chiem, to pesa michule no be ok en pesa moro malich.